The respondent not to travel to Homa Bay County, being the home county of the deceased and his home county, during the pendency of this matter. The respondent not to contact any of the suspects or respondents. Doho ma JKIA oweyo thuolo kod rambun ma siling gana 300 Philip Aroko mitudo gi nek mar jaod bura Ong'ondo Were. I come from a community. We have social events. How many people have you seen going for social events? Where the social events are bipartisan. A homecoming is bipartisan. Senator Mogwel Gloria Oruoba oyudo fuong'ruok machuok bang' doho mamalo golo chik mar chungo chenro mar winjo bura mane kume kuom dhi ataro gi chike mag UDA. Governor Marwa kod all elected leaders from Siaya County mondo giwe lwenye magi siko ka gigo pile. Lwenye ni osemono gik moko maber timre and mae ni affect nyaka uchumi ma Siaya. Jotelo ma Siaya onyis mondo wit oko pogruok manie kindgi kendo giket maino e dongo kaunti no. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng, achich mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Philip Aroko nodwoki e doho kawuono ka pisi ma Jamin Buche ne kwayo ndalo 7 mar medo dino ne mondo gidhi nyime gi nonro. Aroko kara kamano nokwayo doho ndalo 2 kende ponono ni dhi med dino ne e ng'eto mare. Jang'ad bura Irene Gichobu nochiwo chik ni mondo Aroko we thuolo gomenda ching maromo siling gana 300. Kara kamano Aroko mi chik machiwo oboke mare mar wuoth ne doho kendo ok oyiene dhi e limbe e kaunti ma Homa Bay. Aroko bende ok oyiene loso ganyuola mar jaod bura ma Kasipul mosenindo Ong'ondo Were. The lawyer for the family, before I left here last time, confirmed that I carried myself with dignity, that I will still want to proceed with, Your Honor. They've asked for 7 days, Your Honor. I'm still willing to cede it even to 2 days or 1 day, Your Honor, then I get billed. I will take the respondent's word that he will not interfere with any witnesses because he appears well to understand what the consequence of that is. The respondent appears to me to understand what he needs to do, the right thing that he needs to do, so as not to complicate his life in this whole exercise. I will allow the applicant to continue with their investigations so far as the respondent before court is concerned. However, the same will continue when he is not in custody unless he is unable to meet the following conditions. The respondent not to travel to Homa Bay County, being the home county of the deceased and his home county, during the pendency of this matter. The respondent not to contact any of the suspects or respondents who have so far been arraigned in court during the pendency of this matter. So far we have 12, including you, so the 11 remaining, don't contact any of them. Senator Mogwel maduon bura mar UDA Gloria Oruoba oyudo fuong'ruok machuok bang' doho mamalo golo chik mar chungo chenro mar winjo bura mar kume kuom dhi ataro gi chike ma UDA. Koloso kod jofwambo e oko mar log tich mar duong' mar UDA bore Nairobi, Oruoba noyango wachni ka olero ni ne odhi e doho mar chungo chenro moramora mar kaone ondamo mar chik kod UDA e wi okang' mare mar yore nyasi mar rwako pacho jatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i e kaunti ma Nyamira e chak dweni. Oruoba wacho ni nodhi e nyasi makamano kaka jatelo mawuok e oganda Bagusi ma ok kaka jasiasa masiro lwedo dwaro mar Matiang'i mar laro tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. So the court has stopped the proceedings because we have now been sent to court. Because everyone must get fair hearing. And by the way, for all the legislators, members of parliament, senators, even the members of county assembly, if you look at what is happening, it means that now you will be afraid to raise an issue at the floor of the house because some rogue people here and there might come and use party machinery to silence you. And we must work independently. I am nominated, I am loyal, and on the issue of Dr. Fred Matiang'i, I come from a community. We have social events. How many people have you seen going for social events? Where the social events are bipartisan. A homecoming is bipartisan. Dr. Fred Matiang'i is my relative as we speak. So those who are coming for me, are you saying now because I am in UDA,
my party leader is William Ruto, I am not allowed to see I have many relatives who are not even part of UDA. She went to the High Court yesterday and the High Court issued orders stopping the UDA party from proceeding. But even when we came with the orders before the committee, they did not want to receive the orders. They did not want to receive the orders, which has actually forced us to even storm out of that meeting. We are not going to engage in such a proceeding, which is against the law. Nok mateko stima oserocho chenro mag somo e kuonde tiegruok mag tije lwedo mayudore e sub-county mageme county ma Siaya. Achiel kuomgi en ka tiegruok ma Arude mayudore Yala miwacho ni bedo ni onge teko stima bende osenyayo rochruok mar arita. Jodak makono wacho ni ka tiegruok no dhi ka podho ka jopuonjre osedar kanyo ka dhi manyo kuonde tiegruok mamoko kaluwore ni ok ginyal timo tiegruok mamoko kaka mag practicals nikech onge mar sitima. E romo ma jopiny mawuok e alworano giwacho ni midhiero ma kama bende omako ka tiegruok ma Nyandhodho mayudore Game Central kiseyo jotelo ma giwacho ni oseling kod wachni kendo miyo milionde mag omenda manokete kuonde tiegruok go dhi nono ka masinde ok nyal tiyo maonge stima. This community lacks electricity. Arude Vocational Training Center, students cannot do their practicals, neither can they sit exams because of electricity. This also affects Nyandhodho Vocational Training Center, no electricity. Mheshimiwa Elisha Odhiambo, we are calling upon you. We remember so well you spoke of 3 days. You promised this community 3 days and they would get electricity. As a community, we've done our best. We've tried following up. We've knocked the doors that you're supposed to knock. And as per now, we are following the last mile project. All we are requesting is from you, Mheshimiwa, together with other leaders, our area MCA, the national government led by our Assistant Chief, Madam Beatrice, and all stakeholders that are there. Please help us follow this thing about electricity so that the students in Arude Polytechnic can enjoy what they're supposed to enjoy. Jodak ma kaunti ma Siaya koro jiwo josiasa mondo oket thenge pogruok mekgi kendo giket pachgi e dongruok kod tich. Giwago pogruok manie kind Governors James Orengo kod josiasa mamoko e kaunti no ma giwacho ni mano duoko piny dongruok ma kaunti. Gimedo ni jotelo moyier nyaka ne ni otiyo kanyakla mar neno ni gichopo dwa jopiny e chwalo chenro mag dongruok. Bende ne gijiwo jotelo mondo mi okwa chenro mag dongruok koa kuom sirikal mamalo ka giketo thenge pogruok mag siasa ma gin go. Sasa nataka kuuliza ni swali. Governor marwa kod all elected leaders from Siaya County mondo giwe lwenye magi siko ka gigo pileni. Lwenye ni osemono gik moko maber timre and mae ni affect nyaka uchumi ma Siaya. Sani kidhi Siaya ino ka supermarket selling thi hardware onge gima dhi mbele kono kidhi nyaka bank oling. Uchumi ma Siaya tegemea pesa ma Siaya County every month. Sani dwe chariyo wan ka contractors pok wanongo pesa mekwa poko chulwa gimono neno en mana ji kod dich kagore ka ji go lweny. And MPs mekwa bende tije mane gine gibidi giti ne jopiny bende kigiti. Koro Siaya ka ni en mana lweny. Koro wakwayo mondo lweny ma Siaya ni orum. Pile wang'eyo ni ka ruodhi ariyo gore lume maduono to lumbno e akina mama. Omiyo kihero akina mama dhi mondo ikel negi dongruok. Kowe mano takwayo church leaders magwa ni ka une liel muneno ka koko dhi beti control mondo koko no kik bed kar kanyo. Samung'enu goru kani to yudhe wa mutiyogo to samutiyo gi yudhe wage ngimagi ema kethre ke samuoro negi manos mondo gigo lwenygi samro gigo lweny nyaka magi kia lwenje mohingogi lwenje mugo gi mago lwenje moko nego beni our youth bedo involved here. Koro wakwayo mondo uket kwe ubed piny ulos weche ukuwin mondo uti kanyakla. Chenro mar yaro apaya ma Rironi Mau Summit olandi ni biro chakore dwe mar 7 higani mar jiwo wuoth makare mag ji kod mwandu e gwenge ma imbo ma Kenya. Piny owacho olero ni giseyudo omenda kokalo e tudruok gi ji giwegi mar yaro apaya no. Jalup jatend piny Kithure Kindiki kamano bende owacho ni midusa mag migawo mar apaya kod wuoth osechako nono bende apaya ma Arimi Cheponde ahinya to lalo ma Amko mondo mi oneni
olosgi e yo makare kendo ti kodgi. Noloso e kinde manoriwore kod wede ji auchiel mawuok e anyuola achiel manowito ngimagi e masira mar apaya e olalono juma mokalo. Ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi, ili tupunguze ajali, kwa sababu kuna hata huko chini Nakuru sehemu ya Kinungi pale hapo Naivasha watu wengi wamepoteza maisha, vile vile Gilgil na hiyo Salga. Hiyo barabara tumepata namna ya kuijenga, na wizara ya barabara imeamrishwa na rais ifikapo Julai contractor awe ground ameanza hiyo kazi. And I believe that is going to be one of the signature projects of President Ruto for the economy of Nakuru County, the economy of Rift Valley, the economy of Western Kenya, the economy of Nyanza. Barabara hii ya Elbagon kwenda Njoro iko na mahali hapo kunaitwa Amco. Juma lijalo engineers wetu kutoka serikali kuu Nairobi wataenda hapo Amco watufanyie assessment, waanze kuchora designs ili turekebishe hiyo mahali. Jatend migao mar thieth Aden Duale owacho ni owinjo kas chuogo chike matayo chiwo fuondi mag del ne weche mag thieth e pacho ka. Koloso e kar tiegruok mar puonj mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, Duale nowacho ni nyaka luw chike matayo chenro makamago kokalo chike matayo lakteche kod ji mamoko. Nomedo ni migaono nono chike mantiere mar neno ni wach golo kata chiwo fuondi mag del ok oti godo marach e yor ohala, ka bende mondo mi otaye mana gi kuonde thieth ma opuodhi kende. Director Nursing to come and call out the nurses. Beyond this clinical feat, I wish to underscore the urgent need to establish a robust regulatory framework for organ donation and transplantation in Kenya. Access to transplant service increases. We must ensure that every procedure adheres to the highest standard of ethics, transparency, and safety of both our patients and our donors. The Ministry is actively reviewing the existing laws and policies to ensure that system is protected from abuse and that organ donation and transplantation are carried out in a just and accountable manner. Koth maduong' mosebedo ka chwe tong' e kaunti ma Turkana okelo masira mar pi oula e sikunde kod mier maromo 40 e gwenge ma Lopiding, Lokichogio e kaunti ma Turkana. Ji malo 100 odong' ka onge kar dak bang' koth chwe goula kuom seche 5. Oulano bende noketho gige puonjruok mag jopuonjre e sikund primar ma St. Matthew Mogilo. Riwruok mar Red Cross kod riwruoge mamoko mag kony mapoya koro idwa ni mondo donjre wachno, eka ji bende okwani mondo dar kadhi e gwenge mothulore gi malo. Ilianza kitu kama saa 6 usiku kunyesha mpaka saa 2. Hiyo ni nini imeharibu hata block. Imeharibu kabisa. Hata shamba, hata nini, karibu hata ng'ombe. Mafuriko imesababisha hasara mingi, chakula, mbuzi, makuku. Wale walikuwa na biashara yao kidogo ndogo ambao walikuwa na nini yake. Paka saa hii ndio hii inatambaa, ndio iko chini. Sasa hiyo kitu, hiyo mvua ametuharibia mali mingi sana, kwa sababu mvua ilikuja
rapidly hatukujua kwamba mvua hata itanyesha. Naomba hivi kama watu wa national government ama county government wakuja renovation hiyo ni kwa sababu imeumiza watu. Kwan ma jong'wech maromo 111 nopime ng'wech mar mita 5,000 odiechieng' mokwongo mar piem mag Athletics Kenya. Festus Kiptum mawuok Synonym ema notieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 13 second 42.74 kiluwe kod Pasany Kitonga mawuok Eastern. Meshak Kimutai mawuok Synonym notieko e thuolo mar adek. E korka steeplechase ma jok mamine Sharon Chepkemei kod Diana Chepkemoi mawuok Lemotit Camp ema nobedo joloch kaluwore kamano. Nolugi machiegni gi Anastasia Langat. Tukego dhi nyime kawuono e alap ma Ulinzi Sports Complex. Nafasi ya pili, kumbuka mshindi amekuwa ni Emmanuel Kiprotich kutoka South Rift. Akunradi. Erokamano nyakwara mogi kuom bedo koda e thuolono duto kane wakelo ni weche manyien makagi kacha. Wadich ahinya odwa mar fwambo ka waikore mar kelo ni weche manyien saa 1 e chenro mar Ang'ich Welo to gi saa 3 e chenro mar Oimore. Oriti masani, an Milton Ochieng' Awuor.